ngaf funds. Number 4, office of leader of opposition. Gima president temo wacho niya, ni nitiere yore mang'eny mwanyalo wuoyo godo gi sirkal mopogore gi gik moko miluongo kaka ng'anyo. Kendo ker osebedo kachacha ka temo miyo opposition the necessary strength magidwaro, nikech ing'e ni wantiere gi minority side of parliament koso senate gi majority side of parliament. E katiba manokalo cha before 2010 constitution ne wantiere gi leader of opposition bedo e bunge, lakini kane katiba ni olosi 10 years down the line, 2010 constitution, ni yudo ka leader of opposition ok bede e parliament. Joge ema bede e parliament kachacha kaka the minority side. Lakini 10 years down the line, nikech katiba ni kano create, no wawacho niya, we look after, we review it, koso wangi the loopholes manitiere within a period of 10 years. Iwinjo. Kane wa campaign, ker no wacho niya, ok wadwar a situation mar the winner takes it all. It is important ka office of leader opposition